to make sure that our girls are safe. Mar kaunti ma Siaya osidho tingni mag pur ne jopur e kaunti no kaka yorno mar jiwo weche pur e kaunti no. Chenro no ne otelie kod governor mar kaunti no James Orengo ma oyango ni kaunti ma Siaya ni kod lopro mar bero moko kuom chirni mag kaunti no e rang'iny ma nyasani kaka yorno mar jiwo weche ohala. Chenro gi oting'o mano mar Arieda, Kala, Ndori, Bondo, Usenge, Sega kod chiro ma Ugunja. Essentially, Siaya has got a lot of arable land. The question is, what are we doing about it to make sure that we are food secure and that we increase our production? That is why we have this to make Siaya, Nyadorera, Ukwala and Sega. That's why we have a minister here in charge of municipalities and urban development. We are doing studies to make sure that these